Nyakwara Mugejwang' dakika en 31 tok saa 3 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo machakore sani nyaka ngamol kanyo saa 5 mar onyango. E chenro mar Mbaka Oromo, Nyakwara Mugejwang' okinyi ma kawuono antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyonagi mar mondo mi wapor wach kotudore kod weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Kata kamano Nyakwara Mugejwang' e Mbaka Oromo bende wabedo kod thuolo mano mar menyo gigo matimore e counties mopogore opogore e pacho kae. Kapok wadonjo e twak marwa achiel kachiel, yiena mar mondo mi wadhi e kaunti ma Kisumu kama jagoro mar KOTU Francis Atwoli odiochieng' ma kawuono otwak kotudore kod weche mago mag kumo keto nyithindo matindo mar mondo mi odonj e tije kata otim tije mopogore opogore mago nyithindo ma hikgi ni piny mar 18. We wawinj ane mondi. That they should not allow to see or even to witness children working in various plantations or in various estates or plantation factories, coffee factories, tea factories, and related areas, be it in horticulture or in any area of agriculture. Because that's in direct slavery to those children, and those four areas of our concerns are once affect a child, that impact is so strong and unforgettable in the minds of children. And as such a country is a country that is retrogressive, country that allows children to work. It's a repugnant country. It's a country where people, particularly the adults, the administration and the government must be condemned equally. So it has been our wish as a workers' representative to make sure that children are not in any enterprises that we do represent. And out of that, we have extended the same to our 44 affiliates of the Central Organization of Trade Unions to make sure that our children are not abused, our children's dignity is not violated, and our children's mental health is cared for, and our children have an access to quality education or join other children to go to school and prepare themselves for now and for future. I want to echo the sentiments that were expressed by my sister here on women leadership. I think, sister, if you sit with the chair there, she'll tell you that we at the Central Organization of Trade Unions, since I took over, when I took over, there was no any woman, a general secretary of a union. Currently, one of our largest affiliates, that is Amalgamated and Metal Workers Union, which represents all imports of vehicles, all factories, big countries, big companies like Toyota, DT, Dolby, and so on. The general secretary of that union is a woman. Nyakwara Mugejwang' mano chenro matimore achiel kachiel kowuok Tom Mboya Labour College e kaunti ma Kisumu, kendo jofwambo magwa nitiere kuro kendo giluono wach makamano achiel kachiel kama jagoro mar KOTU koro loso kotudore kod weche mag keto chike mager mabiro bedo ka geng'o mondo nyithindo matindo mago manitiere bwo higni 18 kik ket kod kit tich ma ok owinjo bed ni gitimo. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni ending child labour, kaluwore ni keto nyathi matin ma hike pok ochopo 18 kod tich moro amora en ataro mar chike ma pacho kae. Jofwambo magwa manitiere kaunti ma Kisumu luonwa twak makamano achiel kachiel kendo matut kotudore kod mano gibo bedo ka gimiyowa e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore e weche manyien mag migago. Nyakwara Mugejwang' yiena mar mondo mi koro wadonj e twak achiel kachiel e studio marwa kae. Ang'isi ni antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyonagi mar mondo mi wapor wach kotudore kod weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Chal mar Kenya, rowere to sani nene nade? Ahinya ahinya to kotudore kod weche matimore obed e duond buche mag siasa, ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany kaachiel kod weche mamoko duto wabobedo ka watwake. Kata kamano, kapok wadonjo e twak marwa achiel kachiel, yiena mar mondo mi ami rawere mantiere godo e studio ka thuolo mar mondo mi ofulrenwa, to bende ginyiswa ni bure Nairobi kae to gitimo nang'o. Achak gi rawera mobedo batha kae, Zadok machiegni papen mari, inyalo mana fulrinwa matut mondo inyiswa ni bure Nairobi ka titimo ang'o. Erokamano Joyce, oyawre uru nyikwa Ramogi duto ma oketo wang'gi e wang' jowi. Nyinga en Nyakwaka Zadok, an student Atimo law Kenyatta University, an e hika mar 4. To an jata an jagoro machon ma KU. To e Nairobi ka apart from somo, wan e siasa kendo wan advocates mag youths kendo advocates mag good governance. Koro mano e gima atimo Nairobi ka. Machiegni twak okinyi ma kawuono Zadok Nyakora Mgejo mana kiseneno mano Zadok, achiel kuom jopuonjre mantiere godo e studio ka, wacho ni kopogore kod bedo japuonjre bende giketo maino margi e neno kata e goyo nyong'ong' e kit telo makare mowinjo bed e pacho kae kaachiel kod wechego mag siasa. Kopogore kod Zadok Nyakora Mgejo, ng'ina mar mondo mi adhi batha korka kocha, antiere kod Brian. Brian, papen mari machiegni. Erokamano, iluonga ni Omusi Brian Jumbe. An asomo Kenyatta University. Asomo JKUAT. To atimo political science gi IT. But, Nairobi kae, kowe kadok aside kawere gi weche mag somo go, an e siasa be. To an kaka political analyst, kaka watemo keep sirikal gi opposition on check. Ka gimoro dhi marach to wa correct both side. Gi sani an chairperson mar PLP Comrades Charter, People's Liberation Party. Is one of the political parties manie opposition. Koro ang'eyo ni wadhi twak kawuono maber, erokamano. Une United Opposition. Yeah, wan e United Opposition. Machiegni ahinya twak okinyi ma kawuono. Bedo gino makare ahinya ni kawuono antiere kod ji manitiere e sides mopogore opogore, jogo manitiere e sirikal kaachiel kod jogo ma bende keto sirikal tesre e pacho kae. Wendo machielo ma bende ami thuolo mar mondo mi ofulrenwa, antiere kae kod John. John, machiegni, papen mari. Erokamano Joyce. Gi nyinga iluonga ni John Odhiambo. An coordinator mar Wazalendo Movement Africa. Nairobi ka gima timo maduong', an ja ohala, auso manhole covers. Erokamano. Machiegni ahinya twak okinyi ma kawuono Jona. Wendo machielo nyakwara Ramogi Ajwang', kopogore kod yawuot onagi mantiere godo, bende antiere kae kod nyi onagi. Achak kodi, Faith, inyalo mana wuoyo, iket microphone on ka iwuoyo. Machiegni Faith, in bende amiyi thuolo mar mondo mi ifulrinwa, ing'iswa gimitimo bore Nairobi kae machiegni. Erokamano ahinya Joyce, kendo amoso nyikwa Ramogi te ni oyawre uru. An iluonga ni Faith, an nyar Meuru. An atimo gima kizungu luongo ni championing for youth and women inclusion in leadership and governance. Yeah, erokamano ahinya. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang', nyaronagi machielo ma bende antiere godo e studio kae, amiye thuolo en bende ofulrenwa. Lois, thuolo en mari machiegni. Erokamano ahinya Joyce. Oyawre uru nyikwa Ramogi Ajwang'. Iluonga ni Lois Atieno, anyaka Dem, anyaka Nyuor. Mano Nyatike constituency kocha. Nairobi ka to wago biashara kendo wan jokedo ne rawere. Erokamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Wendo machielo bende antiere kae kod Hannington Oguk. Hannington, machiegni, papen mari. Erokamano Joyce, an nyinga en Hannington Oguk, kata General Oguk mong'ere e weche mag siasa gi. An an wuod Kisumo kendo jatend rowere ma Kisumu. Nairobi kae wantiere, I'm a former graduate, an atieko degree na mokwongo mar cyber security and forensics, to sani pod a proceed gi postgraduate mara. Besides mano, an activist ma ensure ni weche mag yudhe odhi kaka dwarore. Kwaketo government gi opposition on check. Erokamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono. In ema adwa nachak kodi, Hannington wacho ni un emuketo government on check and balances. Adwa kie twak okinyi ma kawuono. Piny Kenya sani ochomo kanye? Nikech wang'eyo ni bang' tho mano mar ogai mar ODM, Raila Amolo Odinga, ma en ji ng'at mane jopiny omiyo luor ahinya kendo jopiny ne nitiere kod geno kode. Kendo en ema ne en jatelo mane keto sirikal tesre maduong' mane oketo sirikal tesre e pacho kae. Sani wanyalo wacho ni piny Kenya chalo nade gi sani? Erokamano Joyce. Kiyiena kapok achako, nikech wang'eyo maber ogai maduong' mano former Prime Minister Raila Amolo Odinga sani osewewa, to nakwayo ni kiyie to imiya dakika achiel kaachiel gi rowere wetena mani kae gijoinwa mondo mi wan gi wer moro matin mwadwa wero ne baba kuom baba oninde, to en wer ma oganda luo te ong'eye. Koro ng'ato ang'ata kuma intie kanyo, yie mondo watere. Iluonge ni Farewell Jamaica. Koro ng'ato ang'ata mong'eye, join kindly. Ochako ni: Down the way where the lights are gay and the sunshine dailing on the mountain top. I took a trip on a sailing ship, and when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in a Kingston town. Thank you so much. Koro kachako nanya wacho ni an achiel kuom soldiers mane gin mag baba. Kendo kata leadership na an nabedo president Meru University. Kendo kata kane pok abedo jatelo kuro, baba nobiro mama no the first time anamose e university. To I gained a lot of experience in leadership kata youth advocacy kowuok right kuom Right Honorable Raila Amolo Odinga. Kwang'iyo sani e weche mag leadership structure kata kuma kaka chal mar kor lwasi chal, anya wacho ni baba owewa ko impact wa gi knowledge mang'eny ma sani kanyocha ng'ato en rawera manyocha learn from the school of Raila Amolo Odinga, onge gimiluoro. An kuma ntiere ni an gi chir ni kata obed ni en mana the current president mar Kenya, Mheshimiwa Ruto, kotimo makosa, an gi chir ni with the rules manoseketi gi freedom of expression, anyalo question on anything matimre, including kata the current state masani mwantie mok chul lecturers. Anyalo question the president ni ang'o miyo ok chul lecturers bo value weche mag education. Koro Raila Amolo Odinga odhi, lakini legacy mare odong' kuomwa kaka an kaka General Oguk, one of the youth mane nie toke kabisa. Koro to ok an kenda, kata kae kuma wantiere ni nitie jogo ma believe in good governance, to gigi te nwayudo kuom baba manosenindo. Yes. Erokamano ahinya kendo ilero kanyo makare kendo pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia, wede kaachiel kod osiepe mago mag mosenindo Raila Amolo Odinga. Kaluwore ni en jatelo ma kata obedo ni nosewewa to pod wabobedo ka waparo ling'any kata ondamo mopogore opogore mane ogoyo mar neno ni piny Kenya osudo mbele kendo bedo kod demokrasia makare ahinya. Yiena mar mondo mi arwaki e twak Zadok. Nyaka sani nyaka ne mosenindo Raila Amolo Odinga wit ngimane ka koro wang'iyo kit siasa mosebede pacho kae, ahinya ahinya to e duond bura mano mar ODM mano wang'eyo ni neno gai mano mar duond bura mar ODM. Wasebedo kwaneno ka duond bura mar ODM odiochieng' manyoro ne gintiere kod romo margi e kaunti ma Nairobi kae, kama koro ne gitemo nyiso kata jotelo mago ma oriwo kanyo kweth mapingo piny owacho, bed kanyo Kalonzo kaachiel kod jotelo mamoko. Buru Oginga bende nowacho ni kaber to William Ruto bende owinjo bed ni donjo e duond bura mar ODM. Yo mane koro mowinjo bed ni tego godo duond bura mano mar mosenindo Raila Amolo Odinga kata obedo noonge sani mondo 2027 lek margi ma gintiere godo mar bedo e sirikal either kaka jogo ma oloso sirikal kata moriwore kod sirikal ochop kare. Zadok. Mokwongo we an bende ariwra gi jokenya mamoko kod jowetena kuom kowo lit kod kuyo ne moluor mosenindo baba Raila Amolo Odinga. An ne wan e student caucus ma baba ema ne patron wa kane wadonjo e jeshi la baba. To kendo nyaka chak kawacho ni paro ni baba onge kodwa miyo wakuyo kabisa nikech wan en ng'ama ne wanyalo chopo ire kendo en ng'ama ne ok obagua ji. Kata ji ne nene ni ne en prime minister kendo ne en ng'ama ng'ongo kamano. Tanyalo nyisi ni Raila ne en ng'ama inyal yudi. To anyalo paro General Oguk ne en ker ma Meru to wadgi botiyo Technical University of Kenya kachacha. Higa mokalo kane ndalo siasa omako to Vice Chancellor Matuk ne nigi weche mane giriembo academic secretary makanyo. Ne waringo wadhi ir jatendwa ma en director wa mar jeshi la baba iluongo ni Movement for Defense for Democracy Marende, manogocho ne jakom, jakom nogocho ne Omolo manoduog nyathino e skul. To kendo en ng'at ma kata sani e weche ma waneno mag lecturers ng'anyo nikech pok ochulgi, kendo nyithindwa bedo dala kendo sandore nikech ok ginyal dhi e klas. An sure ni sani de koro baba osewuoye nikech ne en statement mane hakikisha ni gimoro amora ni kare. Koduogo e party wa mar ODM, an ODM e party na, onyuola ODM, ODM ema asebede, kata sani an e ODM. To ODM kiwacho adier, ODM kaonge baba to dwaro a lot of sanity ne jatelo madhi dong' to gi jotendwa mantiere. To sani agone Oburu Odinga erokamano kuom fwenyo ni ruedhi machon nyaka koro yie ni wan gi ruedhi matindo be manyalo konyogi tayo chenro mar ODM. To kendo gima nyalo miyo ODM pod dong' party machung' en mana ka Oburu Odinga otimo gima ne giwacho. Namor gi Oburu kabisa, naneno koluongo political father na Babu Owino ma giwuoyo nikech wadwaro rawere kaka Babu Owino gini e party mondo eka party no omed bedo strong. An a believe kuom ODM kendo a believe kuom principles gi gik ma ODM osebedo ka chung'ne. To kendo nyaka sani an be an mana kama ne baba owacho cha. Baba nowewa broad based kanyo ema wasebede to kanyo ema pod wantie nyaka sani. Kendo nyaka wach ni however much ni wan e broad based kendo wasebedo kwachung' gi Ruto, ok de wawach ni gik moko te beyo gi sirikandno nikech kata sani waywakne. Kendo en ng'at mawacho ni awacho gi dho ngere ni Ruto en somebody ma is blessed with a shrewd brain and pugnacious obstinacy but very inconsiderate on priorities. Nikech kata sani Mago priorities mage ma iwacho ni pok onono ahinya mowinjo bed nokete maino to pok okete maino. Ka sani jatend piny Kenya ok awach marach, an supporter mar football kendo ahero home team, aja Harambee Stars. To kisiki donate 10 million millions, i donate 10 billion county government ma Kakamega mondo iyud godo kura. To ok inyal support lecturers 7.9 billion. En ng'ama nigi very inconsiderate priorities. To mano emomiyo adwa ni ODM nyaka waendelea chung' motegno ka wagore ne gik mane baba dwaro ni mondo otimre. Baba nowacho ni ne nitiere 10 points agenda ma nyaka tim ba higa manyien. Higa manyien en 2026. Wan mane gima wadwa neno kaka jo ODM mokwongo kapok wawuoyo gi Ruto e wi gima watimo kendo. Mar ariyo, ODM nyalo golo candidate mar bedo ker. To Ruto nowacho ni embe ne en former member mar ODM. Wan bende nyaka wa bargain to for our party. Koro wanyalo kwaye koyie, o resign owuog e UDA, to kapok odonjo e party wani to nyaka okuong oluokre. Ok obi gi richo mane en godo kucho chonde gi gik mwasebedo kwalawre godo gi mondo eka warwake e party to wanyalo ng'iyo ni bo onya bedo ker. Babu Owino ang'e ni dwaro gavana Nairobi ka kendo wachung' kode kata nyoro godhiambo ne wawuoyo kode ong'we yamo. To kata kamano en achiel kuom joma kata ka waamua ni Babu koro dhi chung' ker to wanyise ni en bende obi. Koro gin gi Ruto ng'ama win nomination mane ng'ama koro wamiyo ticket mondo gi fight for gik mane ODM ochung'ne kendo gik mane moluor Raila Amolo Odinga ne dwaro. Iwacho kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi arwak Faith Kena e twak okinyi ma kawuono. Faith, thuolo en mari. Nyaka sani koro jotelo mago manitiere e duond bura mar ODM osebedo ka temo matek mar mondo mi olomb jogo ma yan ne gintiere e duond bura mar ODM e kinde mokalo chien to kaluwore koda wanyalo wacho ni mana pogruok matin nikech e siasa ka bende onge sigu mar ng'ato ma wanyalo wacho ni koro jogi gin wasike ma ok nyal loso nyaka chon. Gisebedo ka gilombo ji mano moriwo jatend piny Kenya William Ruto, wantiere kod ja Kalonzo Musyoka ma bende en jatend Wiper. Mago mana moko kuom jogo mane nitiere ODM. Sani koro bang' tho mano mar Raila Amolo Odinga, gisebedo ka gilombo gi mar mondo mi giduog e ODM, mar neno ni gitego ODM. To bende iwinjo kaka Zadok oloso, kowacho ni ka jatend piny Kenya William Ruto oyie ma ni koro dwa biro e ODM, otiyo kanyo kod dhok moro ni nyaka okuong oluokre mondi, oduog e ODM komor. In korka kori? Erokamano ahinya inya Joyce. Mokwongo adwa duoko mos ne jopiny, ne onagi duto kuom wito thuon maduong' kendo Nyasaye mondo oket chunye kama owinjore. Koro kadonjo e twak ma kawuono awinjo ka Zadok oloso maber ahinya kendo kawacho wach feature mar ODM gi kaka koro kama ODM ochiko. An gima anyalo wacho Joyce ni sani koro en gima lit ahinya ni Raila noseweya kendo en ng'ama ne oganda maluo noluoro ahinya kendo ne kawo wach kuome kendo en ng'ama ne dwaro ber ahinya ne kaka oganda maluo emomiyo no champion gik mane odwaro go te. Nokelo reforms e piny mar Kenya kendo en ng'ama ka indiko historia mar Kenya to en e ng'ama nyinge kuongo kech gik mang'eny osetimo ne Kenya momiyo koro wachopo kama kama. Lakini sani gima sani gima adwa wacho ni en koro kaka oganda luo ero koro oningo wachiew mondo koro ok en chiewo mar ni party wa join ng'a koso watimo ng'a. En gima mondo wachiew mondo koro jotendwa ma owe ODM gi mondo koro wang'e ni otiyo na. Sani koro onge wach mar ting'o bat, koro onge nikech ng'ama ne ting'o bat to koro onge. Koro en wang'e niya, Ng'ato tim ang'o? Mae sama koro mondo jok mane osebedo ka dwaro kombe gi eki to pok oyudo thuolo nikech samoro party nok ofavour gi. Sani koro en free run mondo ji odonji, ji te oran. Jok mane nitie jotelo e Nyanza ka a mane wuok mapiyo, lakini nikech nok giwach dhok achiel gi party nomiyo gibedo sidelined ma koro gichopo koro. Koro sani en sama piny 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 ochiew ahinya kendo wa hold our leaders accountable. En ni e Nyanza kacha cha wach mane nadhi konyo jakom malo, sani onge jakom midhi konyo malo. Sani en report card, sani en dhi dala koso ok dhi. Ineno gimitimo kokitiyo ne jopiny, mane wachni gi jopiny, kokitiyo ne jopiny to dhi dala. Koro e mano ema gima twak monego wach e Nyanza wa wate mondo vijende be ako wacho maber. Babu Wino gini ni ka a wamigi uru chance nikech ma koro time mar ojende bende wa need ojende mondo odonj kanyo. Spaces mar jodongo rumo nikech be oseting' badgi moromo. Tawinjo ko owacho wacha William Samoei Ruto kowacho ni priorities ne opogore, to example mochiwo en mar golo pesa ni mondo kia kure odonjo ODM. King'iyo adieri, Ruto en rais maber ahinya kech omiyo sani development ni kumoro amora mok kata Nyanza kende. Sani kata kwachako gi Migori, I'm sure ni sani gweng' ka gweng' inyalo mention gimoro ma William Samoei Ruto. Kichako gi korwa Miuru, wan gi paya, ndara nosebedo gazetted biro. Kidhi nyaka Migori, markets nitiere. Kidonjo Kuria kocha cha eko, nitiere markets, nitiere sani ward ka ward nitiere giminyalo mention ma William Samoei Ruto timo. Koro if it's a matter of priority, yes, jopuonje to onego chul mondo odog e school mondo nyithindo som. Ya, kanyo to onego gi find a way ma ka jopuonje ichulo mondo odonj e school nyithindo som. Lakini wambe kik wakel koro sawa ma koro ma, how can I put it in Kijaluo? Kik wakel sawa the moment of confusion mar regrouping ma ODM waketo ne sirikal. ODM olos house gi in order, sirikal bo wamiuru thuolo wa support. Raila noweje broad based government. To noweje ni nwatiyo gi Raila, nwatiyo gi William Samoei Ruto 10 points agenda. Koro wapushuru sirikal mondo gik minyal tim tim. Yeah, erokamano. Hai, iwacho kanyo makare ahinya kendo yie mar mondo mi arwak John e twak. John, in korka kori, duond bura mano mar ODM ma nyaka sani osebedo katemo matek ahinya mar mondo mi oket odgi kumoro achiel ka koro gilombo nyaka jotelo mamoko mar mondo mi obi oriwre kodgi gimed tego duond bura mar ODM. Bende ineno ka en gino manyalo timore adiera ahinya to gi sani mwang'eyo ni duond bura mar ODM ikore mano mar bago nyasi maduong' mano mar higni 20 dwe manyien mwachako odiochieng' makiny. John. Erokamano Joyce. An be ariwora gi jowetena kuom kelo kuyona makende ne familia kata joluo mangima mar wito ogai kendo wuon development Raila Amolo Odinga. Kadonjo e twak, an kaka John, an ng'ama believe ni an ok a believe e party, I believe e dhano. I believe ni kwayiero dhano ema represent wa to wanya dhi maber. Emomiyo an be tho Raila ni bopuonja gik mang'eny. Kendo amor gi party leader masani mar ODM, Oburu. Ko kaka nobiro, Oburu be ng'ama ng'eyo, nosomo nyaka lweny. Koro an kian trust ni lweny mane onyago lweny kende. Nikech no train nyaka Israel. Koro lweny mane dhi kony baba malo cha, Oburu dhi goye kende. Onge ng'ama wachak wayiero ni dhi konyo ng'awa, baba lweny malo. Kwadhi e wechewa mag party, kwawacho awacha adieri, party osethirowa. Wayudo ni nitie kuonde moko ma joma nigi potential manya perform tibo kon ibo wuondwa ni odwa en ot achiel. Gi sani wamenyi, wang'iyi kaka in gi kaka iginene kata MPs moko tiyogi. King'e ni pok itiyo en mana report form. Report form ka gik wang'iyo ang'iya ni nwayieri kaka an mar osetiyo 15 years. Isetimo ang'o? Isewicho classes. Dhi dala koso ok dhi? Dhi dala maler. Erokamano. Brian, in akia ni in korka kori ochalo nade nikech in e jal mawuok e kweth mano mar United Opposition mano moting'o kanyo Kalonzo Musyoka kaachiel kod jotelo mamoko ma osebed kitemo mar mondo mi olombi mar mondo mi odonji kata oduogi e duond bura mar ODM mondo ne kaka inyalo teg ODM kaka achiel kuom ling'any ma Raila Amolo Odinga oweyo chien. Bende iparo ni inyalo tege kaluwore kod kaka sani piny chalo, Brian? Erokamano. Kapok aduoko penjo ni, we amose jo East Kano stroke Wawithi mano mano ward mae Nyando constituency. To awacho moments ago ni an kaka political analyst. Kapok aduoko penjo ni directly, awinjo kaka osiepega fellow panelist wuoyo about ODM. Mokwongo we akaw kuyo makende mondo agone familia mar Raila Amolo Odinga mos ahinya kuom lalo baba. Baba ne en ng'at moro mane otemo fight sana ne devolution. Ka devolution nokel gi ng'at moro ni Crispin Odhiambo Mboya mane osomo Toronto in Canada. Kane en e committee mar devolution in Kilifi, en e ng'ama nobiro gi that idea. Later ka noduogo obedo assassinated, to Raila Odinga no fight ne. Ma sani political parties mang'eny kaka OD, kaka ODM ginigo, Jubilee, Safina Party. Sani wan gi political parties 192, if I'm not wrong. To debed ni onge baba gini mano fight negi, de koro political parties go onge. To gima dak er kwayo maduong' mokwongo ni politics ma Kenya kata ma Africa o need hygiene. Mane ka wanyalo dongore. Without hygiene, ok apar ka wabiro dongore maber. Koro kaduogo e penjo mipenja moriere, wan gi opposition, wan gi political parties mane government, the ruling government and the opposition. Opposition must be there. Nyaka obed kanyo mondo keep the ruling government on check. To weche mosebedo ka wachore ma kata osiepega asewinjo kowacho ni jomoko e opposition nyalo join government. Nawinjo ka osiepa moro nowacho kanyo dakika moko mokalo chien. Ok inyal trust dhano. Kane wan e NDC mar People's Liberation Party mane jakom mar Comrades Charter, Rigathi Gachagua nowacho ni sani President William Ruto dwaro nyiewo jomoko kendo tiyo matek mondo okaw jomoko ogol e opposition oduok e government. Tifwenyo ni Kenya kae pesa ohingo dhano. Ka nineno ka Gideon Moi ne ni opposition, to few days before NDC mar People's Liberation Party, that night ne en gi Kalonzo. Mo promise Kalonzo ni en e opposition. The following day, no join government, mo step down Baringo senator. Koro ok inyal trust ng'ato e siasa ka. But gima ng'eyo kaka a junior political analyst en ni wan kaka ojende matindo ne wan gi president moro in America called John F. Kennedy. John F. Kennedy nowacho in 1960 that a society whose young men and women are still in constant state of slumber will never realize their potential. It is the day they will wake up to show people in the position of authority that they have potential. To ginyalo mana nyiso jok manie position of authority ni gin gi potential ka gi decolonize their mind ma giwuok e constant state of slumber. That's when they will tell the people in the position of authority. Ma I believe wan kaka kijende matindo ka nineno Gen Z protest, Gen Z protest ne giwacho ni gin tribeless. Nok gin tribeless. Nitie jok moko manotelo negi to ne gin chini ya maji. Koro gima daher mondo mi awachi, young people, if you want to change, if you have already spot kiseneno challenge moro ma jou face, to onego ibed part and parcel of that solution. Atang'e ni penjo ma bende wabobedo kwa penjo ni to bende rawere matindogi oseikore ne kawo telo e yo makare, nikech kata odiochieng' manyoro wang'e ni Oburu Oginga nokawo thuolo makende moromo kod Babu Owino. Kendo chieng' tich ariyo mano mar juma ni e kinde manotwa kod od fwambo marwa mar Ramogi TV kae e chenro mar duol, nowuok oko ayanga kowacho ni onge gimoro amora moneno manyalo tamo Babu Owino e bedo e ng'we laro kom gavana e kaunti ma Nairobi ka, kowacho ni adiera adiera koyombo e nominations to ODM bro bedo ka miyo otiko. Kata kamano adwa akaw yueyo madindo gi sani kwaduogo abobedo kawinjo pach Lois kaachiel kod Oguk kotudore kod ka ODM adiera adiera nyalo manyo jogo manitiere e kweth mapingo piny owacho mondo oriwre kodgi giteg duond bura mar ODM. Nyakora Ramogi Ajong, wakaw yueyo madindo gi sani, waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Nyarung'rung' mokuot e bwo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro marach e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien del, e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga, kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore, tem matek mondo mi ine laktar. Ote ni ikelonwa kod Royal Media Services, we care. Tutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Ating'o bada abiro iri misango boricho onge mo. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Geno sana kendo eto enoresi. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa ariyo okinyi. Kik bai. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Antiko will handle. Antiko wuo kode. Sylvia, come slowly. Japesa en ng'ama ipako kata okoso. Orateng' tikes mani wang'e lando. Huh? Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang', kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyonagi. Watwak otudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Kapok ne wadhi e yueyo madundo, Lois, kaachiel kod Ogo, kinde mang'eny pok uchwalo pachu, ahinya nyaka otudore kod kaka duond bura mar ODM sani temo mar mondo mi oket odgi kumoro achiel kaachiel kod tego duond burano mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Pachien mane, Lois? Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo aoro kuyo mara makende ne familia nogo mar mosenindo Raila Amolo Odinga. Raila nong'e ni gi kocha cha odoko nera. Mama na giago kumoro achiel. Koro ka arawe twak ma kawuono, ODM en chama maduong'. ODM en chama ma sani celebrate higni 20. To kendo ODM en chama nogo mok dipim gi KANU. KANU ng'ene mana chama maduong', but achudhe nodhi odonje ma koro mbine cha nodok piny. To ODM en chama mokwako Kenya mzima. En kidhi Eastern kocha entie, idhi Central nyaka iyud members ge. To koro kata kwang'iyo historia nogo mar ODM, ODM kane ichako 2005 ne wan gi Ruto, ne wan gi Raila, ne wan gi Mudavadi, ne wan gi Kalonzo kendo nyaka Balala gi ogai mamoko mane iye. Koro ODM en chama mochung' imara. Ma ODM, joma pani ODM osenindo, mago joma pachgi ok ni maber gi ODM. Mar ariyo, Raila Odinga kane pok onindo, kane en e liend Phoebe Asiyo, Nyakach kocha, nowacho ni ODM biro bedo gi jating' mano 2027. Mano chalo ni ne gisebedo e mbaka moro, aput moro kaka jo ODM gi UDA, ma giwacho ni gibiro golo ang'o? Candidate. To mano winjore kendo biro mana ka jo ODM gi jo UDA obedo achiel kanyakla mowinjore ni ng'at achiel ema gidhi golo. Manyiso ni UDA nyalo golo ng'atgi achiel, ODM be golo ng'atgi, titimo nomination e igi kaka joot komondi koka gikelonwa oko ni ng'ano madhi laro ang'owa kom ker. Mar adek, ODM ni jakom kane pok onindo noweyowa e piny owacho ma sirikand William Ruto. King'iyo history chien, aduoki chien matin. Kane Kenya oyudo independence, kerwa mokwongo ne en Kenyatta. Kenyatta kane onindo, noweyo jo jogene, jo okuche gi Moi. Bang' Moi, gidhi Moi otelonwa higni go. Moi kane retire, ng'e ni Moi nokoweyo ja Kalenjin, jonjelo moro amora e sirikal. Noweyo jonjelo gi Raila. Diere go, tiend Moi ne rach. Ma kata jodalagi kocha cha nokomor kode. Ma kata kowuok ineno ka sirikal mano mar okuche kanodonjo ne mar Kibaki. Kibaki was not a kingpin mar okuche. Kibaki nodonjo nikech koro ne ginene kaka technocrat. Kapok Oginga otho, Oginga noparo kowuo ni en joluo odhi wene Orengo. To nokowene Orengo nikech kanigo kura ji ne paro ni Orengo ema biro yombo. Kendo jodongo gi Joyce ka chiegni nindo giwinjo. Jaramogi kane sani ogik ne Nairobi ka, mano history awinjo asomo, nonyiso Nyatieng', nyaneno ka chieng' ni ochiegni podho. Mano ng'e ni koro were. Chieng' ni ochiegni podho na, to kik opodhnwa Nairobi ka, odhi opodhnwa gi Kisumu. Ng'e ni Oginga nowuok Nairobi ka Tuesday, to Oginga onindo Thursday. Koro Raila Odinga nosewinjo spirit ne, ni Nyasaye ni nyalo kawe anytime. Omako bad joluo gi ODM te, owewa kanye? Ka Onjelo ka. Koro konjelo ka, ODM ni mara. To Onjelo ni be en jat kanyachiel manochako ODM. Sani ODM wachalo nyako maber mapon misero. Koro nyako misero wang' te ng'iyo. Community ng'iyo joluo. Sani wadong' kwa hang. Joyce wanyisie ni deni Raila Odinga ni ok owewe sirikal. Boka mane joluo yuda yuda town ka. Deni boka nikech joluo be wigi tek. Deni en boka moro moriere. But king'iyo Rei ni ka, Mbadi ni ka, to gi Odiwuor mano the AG. Koro wan an ki pacha aneno ni wan maber. ODM Oburu nyocha owuoyo maber sana ka. Owacho ni kingpin ok yier. Kingpin en juok jopiny. Ineno kaka Obuolo ti, Obuolo ibiro po mana noti. Koro chunowa wa joluo wahore. Jogo madwaro ni okaw kar Raila. Gini ok riedne laini ni yieri. Ng'ama iyiere en Ondugi Randa ma en ker mar joluo. To gini en juogi. Kata Oginga nowuo ni Orenge mabiro lead joluo. To juogi nodhi opor mana kuom Raila. Koro nyaka ji hore. Mondo ji obed kumoro achiel. Erokamano. Oguke, in korka kori akia ni paro nang'o chenro ma koro osewuok oko ayanga mano mar temo tego duond bura mar ODM mar mondo mi kik obarre kaluwore ni jomoko osebedo kawacho ni ODM nyalo barre. Kata kamano Oburu Oginga mane koro omi lemo mano mar bedo ogai mar ODM ma Kojolo temo matek ahinya mar mondo mi oket odgi kamoro achiel kendo en oseyangore kaka ng'at ma bro miyo ji duto thuolo ahinya ahinya to jogo mabro bedo ka laro otiko mano mar ODM. Kila ng'ato oseyangore ni bobed kimiyo thuolo mano mar dhi e nomination kendo ng'ama oyombo ma jopiny oyiero ema obed ka imiyo otiko. Bende ibobed ka itege e yo makare ahinya to gi chenro masani bende nitiere mar temo lombo jogo manitiere e duond buche mamoko mondo oduog e ODM. Oguk. Erokamano Joyce. Koro anya wuoyo sani seche ka juok baba ne lor. Juok baba koro osetieko lor. Gima anya wacho ni an a believe e ODM. Kendo kata sani an e youth leader mar Kisumu County mar ODM. King'iyo age mar youth bracket to wan e youth no. I believe ni ODM otegno kendo ng'ato ang'ata maparo ni koro absence mar baba mar Raila Amolo Odinga dhi miyo ODM yukni, aparo ni mano ng'ama oparo paro marach. Jomong'eyo kata chien kanyo joma nyocha winjo Oburu Odinga nyocha iluongo ni youth leader. To ji mang'eny japare to ng'ato jaduong' motini ma kata oingo nyaka Raila gi age iluongo ni youth leader nang'o? Youth leader inya bedo youth leader in age, inya bedo youth leader in body, tinya bedo youth leader e wisdom e wiyi. Koro Oburu Odinga nyocha en youth leader kata sani pod en youth leader e obwongo. Nikech out of joma nie ODM gi te kanye makelo e story mar Babu Owino miwacho ni. Chien ka Babu Owino nyocha obedo vibrant mowacho ni owetene ok dwarne maber. To adier ka nyocha wang'iyo e ODM, nitie jok manyocha dhi nyaka e Twitter, an elected MP member to odhi kacha to yanyo Babu Owino kendo wacho gik moko ma wan kwang'iyo. An personally I believe kata during student leadership na, ang'e ni ka Babu Owino ok otimne maber to kata an owuon e ODM ka ok dhi timna maber. To sama opare to kata wan owuon idhi parwa to kata nyakwa kama student leader ma KU ni en gi future ni one day kawuok e student leader mar KU gi jok manie toka gi chieng' moro nayud kuma nyarawe e ODM. Oburu Odinga sani e ng'at ma wisest e Kenya ka nikech gima nyotimo no gino sani king'iyo kata social media wan kaka Gen Zs manie kod millennials manie mbui ibiro fwenyo ni sani Oburu Odinga nigi more following than any other person manyocha nyenyre ni en jatelo e ODM chien kanyo kanyo cha baba nitie apart from baba nikech en ma koro chiero juog manyocha lal cha nyocha iyudo ni most of the youths most of the Gen Zs nyocha wuok e ODM ka gineno ni ka koro ng'at mani mbelewa an owuon ka nyocha wan e university anytime ma ng'anyo dwa wuok ma wach lecturer kaneno ka Babu Owino osegolo memo tang'e ni idhi chul jogo to adier ka Babu Owino osegolo memo to Mount Kenya ji osewuok Nyanza students owuok Nairobi ka students owuok oko nyocha wang'e ni mae ng'at ma nyalo fight for our rights to ka nyocha waneno ka koro ichako bage itere kama kama to kata wan e ODM to wakoni koso kae antie ne tiyo ne ng'ato be future na ni ka to gima Oburu Odinga ne otimono gino chiero ji mang'eny kendo juogi cha oseduogo ji ma kata sani king'iyo ji mang'eny are willing mondo mi ochung' kata gi ticket mar ODM no lek ma nyocha lal chien kanyo kabiro e weche mag telo kaka ODM ji mang'eny wacho ni baba nyocha owewa e government an adwa divert opinion na matin nikech e siasa ka nyaka ibed gi mind ni number one e siasa ka I'm both a follower to an be an gi following manyiso nang'o anyalo listen anyalo winjo gima jatelo moro wacho e Kenya siasa mar Kenya ka to at the same time an gi joga be nya winjo gima wacho koro emomiyo anytime machung ni adwa wacho gimoro nyaka ne ni okay awacho opinion ma ng'ani dwa winjo en jatelo mobedo appointed kata obedo elected to be sama awache ni jok manie toka kata student manyocha chung'ne to be are they in collaboration gi gima adwa wacho ni Joyce apani e iwa ka an achiel kuom jok ma kane Azimio through baba ne dhi e ndara mano during high cost of living 2023 nwadhi e ndara kendo mokwongo kwongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kane wapingo the new funding model omakwa Chest House moterwa Central Police Station kawuok kae koro mako sasa Nairobi ka koni wadhi dala Kisumu dhi aywe kachopo Kisumu ni ema korko maka kendo mwanindo Kisumu Central 3 nights moterwa Kodiaga maximum prison An kuma ndire asedonjo kod yaga not because na an wrong, lakini ne wan no fight against high cost of living to weche mag new university funding model, nikech nokwane nopenjre niya to jok manyocha okaw mondo mi ong'ad ne sirikal riekogi gin jomage ma feel niya ni old system manyocha ji chulogo fee koro rach mae masani. To kwang'iyogi kata technocrats manyocha sirikal timogi, manyocha sirikal tiyogo, none of these people nyithindgi somo e Kenya ka. Magi jok ma sirikal chulogi kendo pesa mamalo to gikawo nyithindo somo oko, to wan ma jonyuolwa onyagre kodwa ma some of us otimnwa mana rambe mondo odhi e university kwachopo kachacha. Kendo koro king'iyo that new funding model dwa bedo marach. Kanyocha broad base biro, baba Raila nyocha wacho ni okaw technocrats mondo okony sirikal tiyo mondo gik manyocha odwa ni mondo otim maber ka, nikech baba ne dwa bedo president to nok no, nok odhi kare, victory nobedo postpone ma baba sani is a victorious heaven kuma entiere. Koro nyocha okaw technocrats mondo okony sirikal gik manyocha odwa ni mondo otim, ma wan kaka na believe as a youth, baba nyocha ok owewe sirikal. Baba nyocha oweyo technocrats mondo okony sirikal tiyo nyaka 2027, nikech ka nyocha owewe sirikal, baba dowacho nang'o nyaka 2032. Koro technocrats nyocha oketi ji kaka Opiyo Wandayi, ji kaka Mbadi manie treasury, mondo mi okony sirikal mondo mi gitim gik manyocha baba nyalo timo den baba en president. And that's why again I call for Mbadi, tim gima nyocha baba nyocha nya timo ka baba nyocha oyier president. Akola again Opiyo Wandayi, tim gino, kel stima e Luo Nyanza kamoro amora. An owuon kata dalawa pod onge stima. Nyocha Ramogi odhi kamoro ni Bamgot, awuok Bamgot, daraja ma nyocha ing'anyono, mano daraja wa nyithindo ok nyadhi skul ka koth ochwe. To oko kae to wan matek wago nang'o ang' awer two terms, lakini ka koth ochwe to dhego wadwa matin. Aya, mano bende makela e penjo machielo, nikech wang'eyo ni paro to nitiere mopogore opogore, to hie hie rawere ma koro nyaka sani koro osegombo mar mondo mi owuog oko obed e telo. Iwacho kanyo ni nyaka sani koro kaluwore kod gino ma Oburu Oginga osetimo, mano mar kata bedo piny e mesa opor wach kod Babu Owino mar mondo mi owinj ane side ne, nyalo bedo ni okelo chuny rawere kama chiegni kendo nyalo miyo rawere bedo kod geno ni adier adiera kachung' kod otiko mano mar duond bura mar ODM, duond bura maduong' mogik e pacho kae, tinyalo miya otiko kayombo to jopiny ohera gadiera. Penjo en ni rawere bende oseikore mar telo e yo makare? Adwa nachak kodi Zadok, kaeto John in be nang'e ni nitiere kod wach mida, ang'e ni kila ng'ato nitiere kod paro mango chwal kotudore kod mano. To bende rawere oseikore mano mar kawo telo mar mondo mi kinde mathoth kata kwa goyo mbaka e kinde mokalo chien ji kik wach awacha ni joma hikgi oniang' ema pod nitiere e telo, to wan kaka rawere pod owewa oko. Zadok. Joyce, erokamano. Kendo achako kanyisi ni rowere oikore ne telo. Kendo telo mar rowere nitiere Kiswahili moro wacho ni wazee wana uzoefu na vijana wana ubunifu. Na wazee wanachukizwa kwa ubunifu wa vijana kwa sababu wanataka mambo yaendelee kutendeka jinsi yalivyokuwa. Wan kaka rowere wan ema wan gi ideas manyien. To kendo king'iyo sani telo gi gik mwadwaro e era wani opogore gi gik mane ji dwaro 2019. Higa mar 2000 gini ne ji ne nyalo gombo kata pikipiki mondo oring go. Mano gima sani wan ok wadwar. Wan kaka rowere wadwaro technology mondo okonywa e somo, to okonywa yudo tich, to wabed independent, kik wabed over dependent. Koro wan kaka rowere sawa mar telo en ma, kendo onge future moro amora. To kendo akwayo party na mar ODM ni ODM nyaka mi rowere thuolo. To Joyce, ang' niyiena yiena wachi nikech telowa ni osekete ni wachake gi e party. Party wa mar ODM kuom higni mang'eny baba ne en ng'ama nohero rowere kendo joma tindo. Lakini party wa mar ODM ni be nitie kaka osebed ka idiye ji. Ma mondo mi iwuog awuoga miting' wiyi oko, kiomo ni iting'o wiyi. Ng'a osebedo ka diyo ji? Ok adwa naluong nying ng'ato, but ong'ere, nenore anene pap. To kata mana sani wawachi. Wan gi party leader, party chair, ma en gavana ma Homa Bay, Nyasuna Wanga. Magi joma to me, apart from gima waneno ni en veneer happiness, apparent happiness, there is some subtle of rivalry ma ok gidwa ni ng'ato chung' malo kendo stage manage gimoro amora. To kendo ji kaka Wanga gini nyaka yie ni sa en marwa, ma ok en sa mar mako bat. Baba nokonyo ji mang'eny, nitie joma life gi kendo ngima gi te. Ne nitiere mana e siasa ni nikech ne girito mondo omak badgi. Sani eki nyaka ibi inyiswa gima itimo, gima isetimo kane in gi thuolono, to gi gima idhi chak itimo mondo eka wamiyi thuolo mondo itelnwa. Kikawo for example county ma aye nikech ma chal mar Kenya, nyaka wago kamoro amora. King'iyo kuma aye, gavana na, Nyasuna Wanga, PR mang'eny gi seche te wuoth e tie Ruto gi luongo nying Raila gi lamo baba gi lamo baba, lakini gimitimo e Homa Bay County onge. An abedo jatelo Mbita High School, abedo jatelo Kenyatta University, nyaka kawuono pok awinjo kata nyathi achiel moyudo bursary mar county mar Homa Bay, pesa no dhi kure. To kendo kata wawacho ni Kenya, wajo Kenya wate, but wan gi cultural background gi kuma waaye gi homes wa. Onge kaka sani, kata wan miluongo wa e studio kani, wawacho dhowa kaka jonagi nikech mae culture wa nitiere kuma waaye. Ok inyal biro ni telo ni county mar Homa Bay, ma magi be jomomiyi kura, tidhi iomo ji malaro alufu kano mondo obi oti e county. Kae tinyisowa ni in isetiyo kendo un e party, mae gima party dwaro. To kendo iwachonwa ni igero stadium, stadium mano chak gawiti, igero yo ma Diedo kadhi Oyugis, yo moger gi national government. Magi gik momiyo, magi gik ma ok wadwar. Kendo wan kaka youths, it is not just about identifying problems. En manyo chandruok to gibiro be gi solution. To be kapok atieko nikech aneno ka sa osongo. Watelo e university kendo ang'e ni ng'enyne wan ka eki kaka comrades. Nabedo jagoro mar KU koka nawuok e ofis week mokalo. Sani eki kawuono en ndalo mar 45 nyaka ne lecturers chak ng'anyo. Nyaka ne gichak ng'anyo nyaka kawuono waneno mana nyithindo achiel achiel mag rowere kawuoyo nikech control mechanism moketi mwaneno nyaka e party gini gi e gik mane Duale okelonwa 2016 kano amend godo 2012 section 42 mar the 2012 University Act mokelo gimiluongo ni Electoral College ma is pure corruption, pure intimidation, it is pure absorption of student leadership by management to gi government ma you cannot even have a student leader rising. Sani de wanyalo yudo ji kaka Babu Owino gini, ok inyal yudogi nikech ikawo ng'at moro ma be ok nyal wuoyo kata ewi nyithindo. Ka koro ma ndalo 45 to pod wan oko, nyithindo pod wuoyo ewi ng'anyo. I'm glad naneno ka Wasonga gi SG mar Kusu nobedo e bura gotieno. We wagen ni wadok e skul, lakini rowere mae sawa kendo wan ema nyaka watel. Kata mana ODM kanyo be wadwa nyiso Oburu Odinga. Wan jo party kendo wachung' gi party motegno. But party no mondo mi obed strong kaka nosewachono, omi rowere thuolo, omiwa thuolo, eka wadhi neno lokruok. John, in korka kori. Erokamano. Amor gi kaka Zadok owuoyo. Kapok adonjo e twak, adwa duoko owadwa youth leader ma Kisumu. Awinjo kowacho maber ni ok onya go tutam to ndara ma korgi sijui oturubam pod rach. Bedo mar Bamgot pod rach. Bamgot ere kaka bedo maber, bedo maber nade? To en pod en owacho ni ODM no e gire, ODM no e ginene, ODM no ema siemo ne yo, ODM no ema timo ang'o. Tiende niya, party kwageno kuom party, party ema osebedo ka siemonwa jogi, jok mok nya tiyo. Ok dang' ikaw rais ni idwa ni mondo rais odhi olosni aora. Ni mondo koka iwach to tam. To ka wantie kata gi wantie gi sirikal mar loch gwenge mane okedne gi Raila Amolo Odinga. Ma sirikal ni mondo mi okonywa kaka jopiny osebedo ka konyo party. Nikech isiemonwa ng'ane ema mondo mi odhi oti kacha cha. Isiemonwa kama ng'ane ema mondo mi odhi oti kacha cha. Kadwok kuom twak, wan kaka rawere kopo ni pod ok wanyal loko pachwa to pod wadhi bedo matek kabisa. Wang'iuru gini outside the party. Wang'iuru gini niya, wang'iyo ne dhano ni an kaka an John mawuok Arojo, Homa Bay. Adwa wuok mondo mi awuok nikech adhi akony jogewa ma Arojo kuom thagruok ma gikale. Awuok mondo mi nikech adhi akony jopiny kuom gik moko mwasiemo mwasiemo mwasiemo. King'iyo kaka owadwa bo wuoyo e wechegi, ibiro yudo ni counties wa imiyo pesa mawuok e sirikal mamalo. Kaka Homa Bay County pesa ma pile pile mwayudo en 12 billion. 4.9 billion 4.9 billion dhi e development, modong' ka dhi e gik mamoko. Kwawuoyo 12 billion en milion 12,000. Kochak kwane stadium kacha, ikwane 1 month, kok udhi lunch, ok udhi supper, ji kwane akwana jopiny te makwane. Mano e pesa mowuoye. To pesa ni ok wanyal wuoye nikech sate Ng'ato chung' e project ng'ato. Sate ka gigo campaign ikono ni Raila, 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 ni ng'ama opingo Raila waduoko dala. Mano e gima wasikwa goyo ahinya. Sani koro nyaka jogwa lok pachgi mondo ging'e niya wadwa tiyo ne jopiny. To kata ka in youth to in be pod ibiro gi mentality mag party, ok wabi yieni. Sani ng'ama wadwaro en ng'ama dwa serve the people. Aneno ka jomoko be chiwo example ni nowewa e position, sijui Gachagua wacho kama, Gachagua be osekonwa kama. Korgi Gachagua nigi ndara, wan waonge ndara. Korgi Gachagua nigi pi, wan waonge pi. Mae sama wadwa makore kata kaka Uganda mondo mi wapak jogo mantie e sirikal. Wapakre mondo molo gini, mondo mi ogemna development. Erokamano. Faith, inta keni korka kori bende rowere oseikore e yo makare kapok wadhi e yueyo madundo kendo. Bende rowere oseikore e yo makare ahinya ahinya to ne wechego mago mag telo. Ka ni nyaka sani koro gisebedo ka giwacho ni yes, e kinde mokalo chien koro ne therwa. Sani koro nyalo bedo ni mbele, nyalo bedo ni ber. Bende giseikore mano mar kawo telono kata ka koro migi. Joyce, pod afeel ni rowere pok oikore, lakini oningo gichiew nikech ka sani pod wawacho mag ni mondo miwa spaces to wan e the larger demographic. Sani oningo bed ni vijende ose organize ma gin be giyudo kaka koro ginyalo bargain koro ni party mae kama wan be wachope, mae gima wadwaro. Alafu thothne iyudo ga be kaka vijende mosewuok, jok ma fight gin mana vijende owuon. Vijana fight vijana mabowuok oko kacha mondo embo ketre oko kacha. Gimokwongo idhi penji ni be in gi gimoro, ineno be in gi odi, be in gi familia. So vijende owuon gin ema onego gichak gimobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. Nadwa wacho bende gimoro mane apa ne Zadok emano mention something to do with party to gi broad based government. Koro penjo na nadwa penjo jopiny niya, ang'o momiyo wan e broad based government? Wan e broad based government nikech ODM koso nikech wayie gi agendas mag Ruto? To ang'o momiyo wadwa dong' e broad based government? Koro I feel ni mane e penjo moningo wachak penjori. Sani kwawuok nikech chambwa, wach mar chambwa, kuwuok kendo e chambwa, jomage madhi bedo disadvantaged? Chama koso in japiny? Ineno kech jochama to pod dhi mbele gi gigegi mag chama. Chama pod yudo pesa gi mar chama. Jok manobedo elected gi chama pod chamo pesa u e ground kocha. Governors wa manodhi gi chama pod pesa lal ka a. No mention something to do with the bursary mar governors. Nyoro kende nwawuoye e grubwa mar Miuru Bay. Nitie nyathi moro manoyudo 400 marks, 420 something marks in 2023. To noyudo scholarship mar governor. Nyaka nyoro koro nyathini ni solo ne pesa notamore. Ineno. Koro to magi nyisi mane kama mana nyathi achiel to this is the best performing student in the whole of Nyatike constituency to governor pod ne pod scholarship ne ok chopi. Koro wapenjo ni ang'o miyo wan e broad based government? Wantiere nikech Mbadi technocrats ni kacha cha koso ni wantiere nikech wadwa support William Ruto? To ki support William Ruto, benefits mage mwayude sani? Kaka nawacho, inyalo neno gik mikwano ni magi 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 timore. Koro I feel ni instead of criticizing niya wadwa bede chama koso wadwa bede broad based government, en ni sani jochama wahold gi uru accountable to gi jo sirikal. In e sirikal kata in minister mar finance, kaka oganda wa maka joluo ere kaka ikonyowa kachacha? Ineno in kaka minister mar energy, ere kaka ikonyowa kachacha? In kaka PS mar health, in kaka PS mar interior, ere kaka wabro benefit from you? Lakini kwachako wacho story mag chama ni chambwa chama, to adhi end up ni 2027 ochopo to wa lose, to elections dhi mbele to pok wa organize kaka oganda. Koro wamakre uru mondo wa organize. To vijende, kane wacho wach vijende, wamiuru vijende opportunities. Vijende wawuog oko, wa support each other. ODM nigi history nyaka nene, thothne vijende osebedo ga bedo sidelined, that is the truth, e party ka a. Koro mae sama vijende bende organize mondo obed kaka to ok udhi nyal miu opportunity kapod un owuon pod un odhawo, pod ukia kama untie, ukia kata un e chama, ukia kata un e broad based, ukia kata un oko. Koro vijende bo decide mondo wuog oko, wadhiruru gin to mana kamano. Aya, ang'e ni Zadok, Lois kaachiel kod Oguk nitiere kod paro bende. Kata kamano director mara nyisa ni wakaw mana yueyo madundo kendo. Nyakora Mugejo ng'omo dho pi matin waduogo, kik idhi mabor. Ne to koro Iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. Viusasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamilioni, mamilioni. Yeah, it's called pivoting. Pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ah, baite bwana, baite mrume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, mrume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Ah, mrume unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset dhow cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703 254 254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Asoma ne ote mano mar Kopolo, Opolo Kopolo, mano jalup jagoro mano mar Kupet bade ma Kilifi. Owacho kae ni watimo mos makende ahinya ne tho mar ogai marwa Baba Raila Amolo Odinga. Owacho ni ODM Baba ne oweyo ka en party manigi mbi maduong' e piny mar Kenya. Ok en party jaluo kende lakini kata nam chumbi koni ODM ema ji wero. Koro Baba noloso party machalo mana gi mano mar CCM mane Mwalimu Nyerere oloso Tanzania. Mana kaka CCM odak higni mang'eny tok Nyerere, ODM bende biro bedo ndalo mathoth kapok ogore piny. An gi geno maduong' kuom Oburu Oginga ni obiro bedo confirmed kaka party leader to kendo obiro chungo ODM strong and build it stronger than Baba left it. Otieko kowacho kanyo ni I wish Boyd Were and other ODM aspirants success in the upcoming by-elections. Mago mana moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Kapok ne wadhi e yueyo madundo, Brian, ang'e ni nitiere paro manimako. Erokamano kuom miya thuolono. E, mokwongo adwa kwero gimoro awinjo ka osiepna Atieno wacho ni dok owewa e broad base dorodhwa. Mokwongo gima da mondo awachi en ni we have 8 provinces, wan gi provinces aboro e Kenya ka to Luo Nyanza or yeah, Luo Nyanza or I mean Nyanza region is one of those provinces. To mae e tribe mok inyal ignore since independence historically. Watem mondo wabed historically and factually correct. Ifwenyo ni mae e tribe ma nyaka itigo kata kiyombogi to nyaka iti kodgi. Nidhi chwadwa e ground mani because we believe in the constitution and the rule of law. Mano e gima chikowa. Awinjo ka nipenjo jo gimoro ni youths are ready to take power. Wan kaka kijende matindo kadwa kwedo gima osiepna Faith nowacho ni pod ok giikore. Mano Faith ema ok oikore. Yudhe mang'eny oikore. E yo machalo nang'o? Kaka an aikora, Babu Owino gi noikore kacha. Koro kaka an kada wuoyo kuoma, an a East Kano Stoke Wawidhi. To kata sani kawuok nadhi lando adhi laro MCA ma adhi bedo e ballot. Ok ni kalanda, aselando adhi bet e ballot ging'eyo. I'm going to win with the multitude of youth because ging'eyo potential man go. Koro maybe Faith gi jok moko pok oikore but ojende mang'eny young people oseikore. To gima thiro ojende gi en political parties ma gintie. Kaka ODM osethiro ojende mang'eny kabisa. Kaka king'iyo for example, ji ojende mang'eny osefight ne ODM. Tifwenyo ni mondo mi ketgi at the forefront migi positions moko mondo negi ni ojendewa gi be biro ok yot. Makoure nok en kata mar political party mar ODM. To Gen Z protest ma last year ema nomiyo Makoure noket malo ma en miyore nyaka e meetings moko mag ODM outside the country. Koro ifwenyo ni giwacho ni ojende pod tindo. Ojende ok watindo. Kata kwatindo yes, but idea ma wan go e mind wa nyalo transform the society or community. Nitie challenges mang'eny ma young people ose spot ma giwacho ni this time round enough is enough. Inyalo bedo ni aseikora kaka an. Seche moko society ok nyal endorse. Nyaka endorse kendi koka gidhi endorse. Kiling' ok gidhi ng'eyo. Gima ng'eyo ni power is taken not given. Ma gima dwa nyiso ojende matindo. Kichung' ni dwaro gimoro, go ahead and fight for it. Ng'ama biro kelo nigo onge ni koro timre nade nomigo. To ka ng'ato biro chung' e mbele na kadwaro gimoro, to mano koro an ema biro timra nade, an ma biro tiekora kod ng'ano. Namba katieko, as my parting shot, awinjo ka weche moko luore ODM kae. Gima adwa wacho mokawuondi, ODM kae ji mang'eny dhi rem. One of them en youth leader magiwacho no. To koyombo to mano mana favor. Kata last time youth leader nokoyombo genuine election noyombe to nomiya miya ticket. Koro jok manomi ticket Mano donge no, seche moko koro nomiye ticket e nomination nikech general election to nyaka iyomb ba IEBC ema landi. Koro nomination kanye mano nene oruma moro. Nikech iwinjo ka ji wacho ni siji ODM en mar Jok Odinga. Gima dhi ketho ODM maduong' sani ka jogi ok otang' en gimo ni siji kia ng'ane gini nyithindo, ng'ane gini pod ok nyal. Koweyo mano, gima nitimo ni sijui ating'o bad wanga malo, ating'o bad Opondo Kaluma malo, sani koro onge. Sani en koro en kindi gi jopiny kaka jopiny oeri. To I want to say this to the country and the political party should listen to this very carefully. Kama Kenya ochope sani, adieria makende en ni something like money can't win you no election. That is number one. Power cannot be obtained by guns. To kochopo kama koro kanyo, to the country will decide where we are going. Thank you. Erokamano ahinya. Ang'e ni wadong' mana kod thuolo matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Faith, nitiere wach mida wacho kapok adhi to wach miwacho ni iwache kod wachni mogik ka watieko. Atieko kodi chuth. Erokamano ahinya Joyce. Nadwa duoke. Awinjo ko misquote ka wacho ni an ema ok an ready. Point na ne en niya Joyce. Nitiere gimoro matimore. Jo youth oseketo bedo young qualification mar donjo e telo. Ineno. To mano e gima wadhi yudore sani waneno wan gi positions mag nwa champion nyocha chon ne mondo mine mang'eny odonj e telo. Sani wan gi mine mang'eny odonj e telo to shite mag mine pod nitiere atira kacha. Sani the youth be we are doing the same thing. Waloko being young a qualification to get into leadership. To ok onego bed kamano. Koro kwa wacho niya ere kaka jo youth oikore mar donjo e telo. What are you doing differently mondo yieri? Koso wan wabedo mabe gima dhi mbele timore, thoth ji gin gigo ni wan jomatindo wadonjuru e ballot. Ineno. Mano nyiso kaka sani gi voter registration mar new voters madhi mbele. King'iyo, vijende pok owuok mang'eny mondo register. To magi jok mago ni wadwa waikore, wadwa kawo telo, wadwa loko telo. Ineno. Koro pod wadhi end up nodok bang'e tribal tribal groupings mane wantiere to gi gik mane wantiere chon kama pod wan kanyo. Koro jo youth wawuog uru to be kik wawuog ni wawuog wate, wa support a few mwaneno ni nigi qualities to gi capabilities mag dhi represent wa mondo wamiuru jogi support financially, emotionally, support minyalo chiwo mondo jogi odhi mbele mondo kik wawe goyo vijende be mosewuok. Sani kata en kowacho jok mapinge kamochunge no mostly gin mana vijende wetene. Koro ka vijende wacho ni waikore to ikruok ni kik obed mana wach. Ikruok no bed actions mondo wadhi uru. Mogik. Erokamano. Erokamano. Lois Papen mari bende rowere oikore mano mar kawo telo kaluwore kod isewinjo ka rawere wetegi oseloso kotudore koda moko kuom wacho ni rawere moko kuomgi kochung' to rowere mamoko ema koro ok support gi. Bende rawere oseikore mano mar kawo telo to bende rowere moko nyalo siro rawera kochung' gi sani. Erokamano ahinya Joyce. Kipacha aneno ni rawere pok oikore ahinya mana kaka Faith owacho. Nikech rowere wan rowere achiel achiel emitiyo kodwa marach samochopo sa siasa. Wan ema wan goons, wan ema waliere geche, kendo wan ema iyudo ni iorowa gotieno wadhi attack kata rawera wadwa mochung'. Then another thing, nitiere gimiluongo gi dho ngere ni traditional politics. En gima osehinyowa sana kaka joluo. Kendo wan gi older leaders mosebedo chien ma gineno ni ng'ama gi endorse ema owinjore oti. Mar adek, yudhe nitie gimiluongo ni tokenism. Wahero jatelo weya gi lokruok. Jatelo ok inyal dhi weya kama. Jatelo to wiyi gi 200. Joyce 200 ni dwa chame higni 5. Ok dicham. To mae sama ji campaign tinyiso jopiny ni yieruru ng'ama wiye ler. To jopiny e kura ka mine ema ng'eny gi yudhe. Joma chuo ok goga kura ahinya. Gin kis kidhirogi eka giwuok oko gigo kura. To gima hinyo yudhe machielo ni waonge gi pesa e lwetwa. To waonge tije. Ng'e ni inyalo dhi bargain e mesa kacha cha ka in gi gimoro. Waonge gi connection, waonge gi the right connections. Ibiro wuok kata gima ineno koro Faith owacho ka ni nyathi matis cha. Nyamita, Nyamita ema oyaw riri odhi konyo nyathi cha nyatike to wan gi odege MP wa bursary imiyo MP timiyo governor. Ok ogima ber. Koro rawera kaka an minena kani, kawuok adhi dala tanyiso jodala ni aa, wabeduru piny wa sensitize kiyudhe. Wabed piny nikech yudhe kumineno wantie ni be wagore ga samoro. Yudhe samoro gore kiyudhe kigin. Inyalo yudo ni ji ochung', youth ochung' kata 5. Kasto jodongo moko ochung' 2. Bing'eyo jodongo dhi bedo piny mawuo kigin ma wach ni ng'ane in emidhi. Yudhe to koro go oketo aketa thorax mbele mok kony. Then awinjo ka wuod Kisumu olawa. Owacho ni no. Ni no. Olawa owacho ni no wanyisi Joyce body language. Raila en ng'ama osebedo e siasa. onyuol yudo ka Raila ne e siasa an gadieri. To Raila kata ka ne ni opposition nilawa. Kendo nilawa lawa maber ma iwinjo ni oneg ji Nyalenda, oneg ji Kondele, oneg ji Migori. Mano nyiso niya, de ni owewa oko. For instance, kanoseik jakom, kata wanawa pok orumo Bondo kachacha. Jo Bondo oseting'o maua, osenywando kaburi kuma noike jakom. Mano temo nyisi ni de ni jeshi onge dochalo nade. Ada chiwo example gi youth. Mapiyo piyo mogik ka watieko, wadong' gi dakika 4 kende. Okay, ada chiwo youth achiel mwayiero Migori County waka. Iluongo ni senator wa ma Migori. Eddie is still young. To ne kaka Ochilo timore Migori. To ni en ema oversight kendo legislate funds ma Migori County. An nyaka an pok aneno kuma Eddie lawe Ochilo. To mano ng'e ni youth. Sifuna moketo boy ni Nairobi ka tesre. And at least iwinjo koketo koro ojende mowaseyiero. Koyieri dhi kuchocho. Ti tibedo ng'at ma ahero Babu gi gimoro achiel. To samoro be apingora kode matin. Babu en aggressive. Ng'eni kidhi e mesa kacha cha bed aggressive tibedo ng'ama be ibedo ng'ama hore ma ka ji wuoyogo to winjo wach. Koro wachna mogik yudhe wawuog oko wadhi wakaw kura. Erokamano. Mondo wago kura 2027. Erokamano. Guk wachni mogik ka watieko. Wachna mogik adawacho ni yudhe to ikore. Mana kaka nawacho cha. To ikruok e siasa en ni in gi jok mobelieve kuomi. Ada differ gi Faith matin. Faith anta ikra ma kata sani kapo ni anya yudo anya dhi contest for nomination mayudo tiko mondo achung' Kisumu County kaka senator. Aikra marach. Koro yudhe oikre ok an kenda but yudhe mang'eny oikore oko ka. But en mani gima be nyaka wadog wawachi ni ng'ato nowacho ka ni nitie kaka party be seche moko dwa thiro. To some point anawacho ni sasa ka ng'ato ng'ato is somehow right. Iyudo ni king'iyo kata some of jotendwa gi kata manie government kata jogi gikuongo gipimi. Ka in gi independent mind onge ng'ama dwa ni mondo ibed kodi machiegni. Obed kata jok manie sirikal. Ka in gi independent mind tiwacho gimoro ibiro kawi kaka an opponent. To ka in gi independent mind to kionge independent mind in like nitie jok maluonga ni kachumbari bloggers. Kachumbari blogger en ng'at moro ma kimiye 200 bob to onya yanyo ni ng'ato the whole day. Ochako ng'iyo godhiambo dong' ineno tich matimo ichako imede 500 ok oninde. Koro an believe ni yudhe oikore but nitie jok moko magore gi yudhe gi ng'at ma onge independent mind en just a follower. And lastly katieko ada mana kwayo the current party leader ni wane lokruok moko e Nyanza. An wuon kaka wuok Kisumu kanadongo pamba nipidho Kisumu County to pamba ni ne dhi tiyo e industry moro miluongo ni Kikomi. To nyaka sani jok mane tiyo Kikomi ka te plus nyithindgi sani onge tich. As we speak Atuli ni Kisumu kendo is fighting against labor ma child labor. Child labor. An afeel ni ka in ng'at sirikal either ibed elected kata ibed appointed, ng'i the cause of the problem. Don't look at the problem. The moment you are looking at the problem, in a politician. Erokamano. To sani wang'i niya, ang'o miyo nyithindogo under age? Ok support man, lakini wang'i ni ang'o matimore. Number one, Joyce, katieko. Thuolo marwe marumo. Ahero, ang'o miyo rice mar Ahero? Onge supermarket ma Nairobi kae. Erokamano. Yes. Ang'e ni thuolo marwa. Support industries ma Kisumu gi Nyanza. Thuolo marwe marumo. Adwa miyu 30 seconds, 30 seconds. Zadok kaachiel kod John. Zadok mapiyo piyo kwatieko. Erokamano Joyce, anyiso rowere ni wawuog oko mondo wakaw kura. Gimoro miwacho ni telo Nyasaye mayiero, Nyasaye ok en registered voter. Mar ariyo, jotelo wadhi yierou kaluwore gi gik manitimo. Ka ning'e ni nikwalo pesa wa, ni employ ghost workers kawanga gini, ting' misiki. Ne jogewa machung' malo, kaka Governor Babu Owino, you have our full support. Don't take time to exchange with the likes of kina Caleb Amisi. They are saying absolutely useless things. Erokamano. One together. Erokamano. John, wachni mogik. Wachna mogik, an ki an John Odhiambo, wachna mogik en aena ni jokama jopiny kapok wago kura wang'eyo ni wadhi yiero ng'a to wang'eyo ni wayiero ng'awa to wachna mogik ma kasawego wajumbegi ni yawa kokitiyo ni kokitiyo Nyasaye dalo chimi kata mara mama be town cha ikri dala. Erokamano. Thuolo marwe morumo. Brian, 10 seconds. Erokamano. Katieko agone Ramogi TV erokamano kuom ne invite kawuono. But gima adwa nyiso all politicians ni coming 2027 Ok odhi bedo mayot. Erokamano. En gima itimo ne jopiny. Tada wacho mogik kawacho niya, Kenya had and have reached a stage where power cannot be obtained by guns. 2027 awinjo ka the ruling government wacho ni opposition Erokamano. Onge gi plan. But jo Kenya ema biro decide ni who is the next. Erokamano. Erokamano ahinya. Thuolo marwa emorumo. Thuolo jabedo mana matin kata kamano mbaka ma kamae pod wanyalo goyo kinde mabiro. Erokamano ahinya Zadok, John, Lois, Oguk, Faith kaachiel kod in Brian kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono ubi wabed e twak. Nyaka Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Ote magi agoyo mos ahinya, ok asomo moko kuom ote ma uchwalo. Kata kamano, erokamano ahinya nyaka Ramogi Ajwang' kuom bedo koda nyaka nachak chenro sa 12 mar okinyi. Sani odong' mana dakika matin to chopo kanyo sa 5 mar onyango. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani nyaka kendo warom juma manyien. Nyinga Joyce Oduor. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya